Ramogi TV. Waridore kadho wadna mchumbi nyakora mgajwang kamado mamalo Mombasa golo chik ni chenro magalame kanisa mar New Life Prayer Center mar jayalo Ezekiel odhi nyime kaka pile maonge rochruok mora mora. Kata kamano Doho biro ng'ado bura chieng' wuok tich tarik 15 ewi kwayo mar jayalo no makoro dwaro ni oyaw agulu mage mag bengi kaachiel kod wang' jowi mar kanisa mayande olor gi piny owacho. Ren migawo mar arita Kithure Kindiki nyogolo chik mondo mi olor kanisa no bang' meko mar jayalo Ezekiel mane itudo gi wach nek mar oganda Shakahola e kaunti ma Kilifi. Ne en fungruok ne jayalo Ezekiel bang' Doho mamalo Mombasa golo chik ne piny owacho mondo mi ochiw thuolo ne kanisa ne mar New Life Prayer Center tayo chenro mage maonge rochruok. Ma ne en bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik mondo mi olor kanisa no bang' meko mar jayalo Ezekiel manitudo gi wach nek mar oganda Shakahola Kilifi. Is Kenya a banana country that they fear that if that money can be withdrawn from that account and be deposited in Magolo's account, there is no paper trail? We read malice, we read serious forces out to punish the pastor. If the DPP is brought the file and the orders have been issued, they cannot direct the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigations to arrest the applicant. Burano mane opedhi nyim jang'ad bura Olga Sewe okinde mag jayalo no kotelnegi kod Danson Omari kod Cliff Ombeta ne bende ochwalo kwayo mar dwaro ni account mag bengi mag jayalo no yaw bang' Doho ma Milimani e boma ma Nairobi golo chik mondo mi olorgi chieng' wuok tich. My lady told you that the circumstances of this freezing should be the last restrictive option available. The applicant lives in Kilifi. All the properties, the church and all the other properties are in Kilifi. And if for some reason someone did not like the Shanzu court, then the nearest court would have been around Kilifi or even Mombasa. Your Honor, that particular court in Milimani Chief Magistrate Court is under the supervisory jurisdiction of the High Court in Milimani. The second avenue was to seek to appeal against the decision that was issued by the trial magistrate who had the miscellaneous application freezing the accounts. And that will be the High Court at Milimani. En wach makata kamano ne okwedi malich mokalo gi okinde mag piny owacho ka gikoni kwayo makamano ne onego chwal e Doho ma Milimani mane ong'ado burano. There is no prima facie evidence adduced before you that those accounts that have been frozen belonging to the applicant are used in running of a school. Every account has a specific entity that is being closed. The affidavits that have been filed, the submissions that have been made this afternoon, and give my decision in respect of the two applications on Monday the 15th of May. Now, for the avoidance of doubt, I've ordered as follows in the interim that prayer C of the petitioner's notice of motion dated 3rd of May 2023 be and is hereby granted pending the determination of that application. So the rest of the interim prayers they are declined for now. I'll rule on them on the 15th. Bang' Doho mamalo ma Mombasa golo chik mondo mi chenro ma kanisa Ezekiel odhi nyime kaka pile, gino makoro dong' en yango koda accounts mag bengi mage ibiro yaw kaachiel kod wang' jowi mar kanisa no. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.